wang'yo moko kuom pinje bende chopo kae Midusa. Bende nitiere yore minyal ng'igo kaka oganda tiyo gi stima, nikech nitiere ng'ur mosebedo ni nitiere jok ma ok ti makare gi teko mag stima. Bende nitiere yore minyal kungo teko stima mondo mi ong'i kaka keto yore mag tiyo kode obed makare, mondo mi kik wabed kod kethruok moko ma bende dhi miyo itiyo kode yo ma ok kare kendo rumo mare bedo mayot. Erokamano Lydia, jopiny onego bed mana kaka ji tiyo gi gik mamoko. Teko mar stima kokelni onego iti kode yo makare. Aparo ni asebedo e studio kae ka alero ne jopiny yore ma ginyalo tiyogo mondo giduok teko mar stima ma gitiyogo piny. Ing'e ni ma en gima ok mi nono, inyiewe gi pesani. Koro seche minyiewe to onego bed ni tiyo kode e yo makare. Sani uneno ka kochakore tarik 1 dwe mar 4 higani, nyocha ne teko mar stima nochor malo, ma joma ne chulo $10 e unit achiel mar stima, teko stima, sani koro odhi $20, moko $25, moko $27. Koro bei mar stima di malo. Japiny onego ti gi taya matiyo gi stima matin, mano namba 1. Taya manyasani iluongo ni LED, Light Emitting Diodes gi dho Kisungu. En otiyo gi teko stima matin to golo ler mang'eny. Koro kidhi nyiewo stima kik ing'i ang'iya ni ing'iyo bei kende. Penj ni to adwaro taya miluongo ni LED matiyo gi teko stima matin. Kendo seche ma ji nie ot bende kiki thor yawa gik moko tiweyo. Samoro in yawo TV to ng'ama ni kata sitting room maneno TV kanyo onge. Koro jopiny oti mana gi gik moko seche ma gintie ma gitiyo gi gigo. Kaso walok pachwa bende. Achiel en loko paro. Iyudo ka samoro in a sitting room, iwuok e bedroom, wiyi owil gi taya liel. Koro mano bende kelo shida, nikech seche miweye oliel cha onge ng'ama tiyo kode, to units mane nyiewo kama dhi. Koro apart from tiyo gi taya manyasani, pachwa bende waloki mondo walor gik moko seche ma ok wati kodgi. Nyithindo bende wapuonji seche ma ok iti kod gik moko gi lor. Kopogore kuom taya, asewuoye weche mag sola ma be wanyalo keto mondo mi teko mwatiyo godo piny, nikech koro teko cha wuok e sola wuok koa e grid kata Kenya Power. Mano en yo manyalo konyowa mondo teko mwatiyo go odog piny. Kendo seche ma mano timore to ji mamoko bende biro yudo teko no endi. Ineno ka sani endi joma yudo stima e piny Kenya kae en mana atamalo 75. Nitiere atamalo 25 moro ma gin stima no pok odonjo negi. Koro mondo mi stima ni odonj negi, kendo ne joma tiyo kode sani bende nyaka koro ti kode yo makare mondo percentage no dhi malo, wachop kata atamalo 90. Kapende aneno kanyo ka nitiere janeno